Jotend migepe Musalia Mudavadi okwayo kanisa mondo ti kod teko ma en godo e nyayo twak e kind josiasa motelo ne yiero mag 2027 kowacho ni twak ema nyalo konyo e geng'o tulo maket kod mano bedo e pacho ka tok yiero mag 2027-2028. Mudavadi olero ni twak e yo makende mar tieko liet mar siasa, tieko tulo kod neno ni piny Kenya obedo gi kwe koloso e kinde yawo ayanga romo mar 21 mar Amisia Plenary Assembly e mbalariany ma Kwea. Bende onyiso rowere mondo owe donjo e siasa marach kosiemogi mondo josiasa kik rwakgi e siasa mar tulo kod njore. A Messiah wants to listen more attentively to what the Spirit is telling us through the vibrance and vitality that comes with youthful society. Not to pay attention to youthful society not only smacks of recklessness, but is also tragically irresponsible. I call upon our young people in Kenya and across the region to reject violence, divisive politics, and tribalism. No young and promising life should be sacrificed for political expedience. Elections will come and go, but our nation's unity, stability, and future must endure for